ji mang'eny osebedo piny ma osego kwandgi kendo ki sebedo kiluwo weche mag kwano sana wach mar 50% plus 1 ni kwano wuok mopogore opogore. Ji goyo jomoko wuok mopogore, jomoko wacho no romo, jomoko wacho no koromo, jomoko wacho ni majine be samoro tin moloyo ma ok nyal loko duoko kaka nyicho wuok. Now king'iyo katiba hie omiyo petition mar Okia Mtatano ochal kata gi mar Azimio. King'iyo paragraph poko mag Azimio be wacho gima chalo kamano. Nyegi keto jakwano mongirore mogone gi kwano mowacho ni kama result manchise chebukato lando to mae kura temo nye jiogo to mae ma William Ruto yudo nyegi go kwandgi ma kwandgi nyowuok ni kare jatelo mar Ruto nyoyudo 49.9 Azimio Raila Odinga nyoyudo 48.3 mano ng'ato nyobedo piny mogo kwano manye IBC nyowuok go. King'iyo katiba hie katiba wacho nikech katiba nitie gik moko miluongo ni principles ma yiero nyaka chopi. Gin iyudo gi article 81, ibiro yudo gi article 86, kendo ibiro yudo gi article 38. Achiel kuom gi kizungu luongo ni accuracy. Mangiso ni kwano nyaka donje wang'e. Hie kwano nyaka donje o wang'e hie. Kaka tibe mowacho ni kwano nyaka donje wang'e. To ji mopogore go kwandgi to kwano donje wang'e. Kata ka in jaji, kata ka dipo ni ok idhi law school, kata ok in jang'ad bura. Mano gima court kong'iyo to dhi wacho ni dwaro mar katiba mangiso ni kwano nyaka donje wang'e cha ne ok ochopi. Emomiyo kare kura ni nyoko goyo mopogore opogore. Kiwe kwano mar 50 atamalo 50 kiriwo gachiel. Kichaki duogo kata ka kore ng'iya nikech gima chako wachore ni en seche mani lendo mano ilu ni allegations ok wang'e kata gin adiera kata ok gin adiera. Iyudo ni kare kura ne pok owuok kuonde moko